Kawasudo Nyakoromogi en achiel kuom jotelo e kweth maketo sirikal tesre Kalonzo Musyoka koni gisedo malingling nitiere chenro mar rocho yiero madundo ma ichano tim kar chung' od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi tarik 27 mar dwe mar 11. Magi owacho ka riwruog joyalo mawuok kadho wadh Nam Chumbi owuok tung' mosuo kod manen jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom tuoni achiel kuom apisas mag duol mar IEBC ne osemimit bilie mar gajo yiero no. Jafwambo marwa George Aoko nigi ler mar wachni. Jatend kweth makwedo piny owacho Kalonzo Musyoka ne ochopo e od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi mar rango ikruok mar yiero madundo ni jachung' mar duond buch DCP Stanley Kenga ma ichan tim tich ang'wen jumani. Kalonzo mane oloso gi jofwamb weche ne kata kamano nyiso kiawa ewi ikruok mar duol mar IEBC tayo yiero no madundo kotuone chal ni nitiere malingling ewi orak mane duol no ochiwo mar loso kalatase mag goyo ombulu no e pinje maoko. Kawaida katika by-election ballot papers ama makaratasi ya kupigia kura yangefanywa printing locally either by Delaru ama by Kenya Literature Bureau, which is actually a government parastatal. Lakini hakukuwa maana kupelekwa. Sasa makaratasi imechapishwa na haija kufanywa ukaguzi. Tunategemea kwamba IEBC itafanya haki na kama watakuwa bado wataweza kuhakikisha kusimamia uchaguzi wa mwaka 2027, lazima tuonyeshe kwamba wanaweza simamia uchaguzi mdogo, kwa sababu ukishindwa kufuga kuku huwezi kutuambia kwamba utaweza kufuga ng'ombe itakapofika mwaka 2027. Nebende otuone gisedo malingling ewi chenro mag dwaro rocho chenro mag goyo ombulu to chutho e alwora ma jachung' mar duond buch DCP Stanley Kenga nitiere kod uma malach. Kuna mipango pia tunajua katika stronghold ya bwana Kenga waje wapige vurugu kule, tear gas nini, watu wakimbie kama ile ya jana. Kulikuwa haja gani kupiga tear gas in Narok jana? On a scheduled campaign rally, polisi wanakuja wanatumiwa kutupa tear gas na kuharibu. Leo katika sehemu tofauti tofauti kumekuwa na mikutano ambayo ilikuwa inaongezwa na mbunge anaitwa Ken Chonga, na tunajua kwamba makataa ya mikutano ya kisiasa iliisha jana. Na kwa hivyo hilo ni mojawapo ya jambo tunangojea tuone IEBC itaifanya namna gani. Komachielo, riwruog joyalo midendo ni Pwani Patriotic Religious Leaders ne jowuok tung' mosuoge mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom puso weche matudo jalup jakom e duol mar IEBC Fahima Arafat gi chenro mar timo mibadhi e yiero madundo ma ichan tim e od burano ma Magarini. Kotel negi kod jakom Sheikh Abu Katada gituoni wechego gin mago manyiso ni osebedo kod luoro e yiero madhi timore Magarini, kendo wacho ni kaen kod neno moromo to onego chwal ng'ur makamano e doho. Gachagua anajijua, hana confidence, hajiamini. Mimi namwambia sisi kama wapwani tumejiamini na tumejikubali na tunajua tunafanya kitu gani. Kwa nini leo awe ni Fahima tu atatajwa, na ili hali naamini ya kwamba makamishna watakana wahakikishe kwamba uchaguzi unaendelea wa by election katika nchi hii, wanahakikisha kila mahali uchaguzi uko sawa. Isechego gogo gikoni en ratiro mar jotend duol mar IEBC timo limbe kuonde duto ma ichan time yiero madundo mar neno ni weche duto ni kare. Ndugu zangu, tarehe 27 tofauti tuziondoe, tuhakikishe kuwa tarehe 27 sisi tumepiga kura. Ikiwa kuna kosa lolote limetokea upande wa siasa, IEBC ina utaratibu wa mtu akiwa na malalamishi yake awe ni mwenye kuchukua hatua zipi. Kwa hivyo tunahimiza Wakenya sote tushikane, tuwe ni wenye kutangaza amani, tuwe ni wenye kupalilia amani. Magiti Morese chegi mawinge duto rango piem mapek mikoni dhi bedo e kind Harrison Kombe malaro komno kod otiko mar ODM to kod Stanley Kenga ma bende laro komo nogono kod otiko mar duond buch DCP. George Aoko, Ramogi TV.